Nyako Ramogi Jwang' machiegni kendo chenro mar Mbaka Oromo chakore sani ayanga ka wantiere kar ka mar mondo mi wakoni ni chenro to biro ni e yo machal nade. Kamoro amora ma intie Nyako Ramogi Jwang' kawuono warwaki ka wadhi nyime kod twak mwasebedo godo ka wantiere godo e kinde mokalo. Mano twak kotenore kod kama piny Kenya osebedo ka ringo kendo kama osebedo ka wachung'e kaka ogandawa achiel kachiel ka wantiere kodi kar kae Nyakwar Ramogi Jwang'. To motelo ne mano kawuono watwak ewi duond kanisa ewi mosruok ma nyaka sani Nyakwar Ramogi Jwang' e wacho ni duond jodolo e mosruok. Kawuono antiere gi mor mar bedo kae kod achiel kuom jodolo ma pacho kae ma bende nosekelonwa weche mopogore opogore. Ang'e ni ang' iyud thuolo mar winje kendo mar nene mathoth ahinya bang' winjo sigana mwadhi bedo godo kar kae. An kae kod Reverend Canon Evans Omolo, Provost e kanisa mano mar All Saints Cathedral mano ma ACK mantiere buore Nairobi kar kae. Ang' amiye thuolo mar mondo mi omoswa sani kae to bang'e ang' oyud thuolo mar winjo sigana manoloso odiochieng'no manyoro. Wawinj sigana ni mondi kae to bang'e ang' orwake twak achiel kachiel. Osebedo e odera ma jo-Kenya golo e paro kotenore gi mosruok e kind jatend piny Kenya William Ruto gi ogai mar ODM Raila Odinga. Dibed ni mosruok ni ne oyudo jodolo kata kanisa apoya. Ne watwak gi jatend kanisa mar ACK All Saints Cathedral, Provost Evans Omolo. Gin gik ma ng'at masomo lwasi mar siasa e Kenya ka onego bed ni nyocha osechako neno. Moloyo ahinya bang' weche manotimre Addis Ababa, ne ondikore maler e kor ot ni ne onge kaka jakom nyalo dhi oko mondo ochak timo gike kende. Omiyo ne en gimonyisore ratiro ni jakom nyaka dhi ti kod sirikal. Kaluwore gi jodolo, kwe ema onego mi pek. Gima wadwaro en ni piny obed kod kwe. Omiyo yo moro amora ma jotelo kata ute bura mag siasa kawo mondo gibed go e achiel, wan waonge gi thuolo mar siemo ni ti gi ng'ani, ti gi ng'ani, kik iti gi ng'ani. Kanisa yango ni jo-Kenya nigi geno mar biro yudo ber mathoth tok mosruok e kind jotelogo. Mibadhi mwang'e nosenya mang'eny kata mana ei sirikal onego bed ni ochako loso weche mag tich ma osebedo ka onge moloyo ahinya kuom rawerewa. Onego bed ni ochako loso weche mag nek kod lal kod ji manye timore gi eki. Mago gik ma riwruok ni dhi kelo kendo dhi duoko chien. Gik machalo kaka loso wach mar duol mar yiero mwaluongo ni IEBC mondo odhi nyime kendo olose e yo mapiyo mondo migi thuolo mar tich ka giikore ne yiero mabiro. Moko kuom jodolo e gwenge ma Kaluo osiro tiyo kanyakla mar jatend piny Kenya William Ruto gi Raila Odinga kaka yor kelo dongruok. Wan kaka jodolo gino moro mabor nikech mano e lamo malich mondo Kenya obed achiel. Omiyo wan wariw jaduong' Raila lwedo, wariw President William Samoei Ruto lwedo mondo tijni okel dongruok keche moloyo kaka wan jodolo waneno matek ahinya nikech onge industries moloyo particularly kata e Kisumu kae. Industries madongo ma employ ji onge. To ka Nyasaye riwruok mar jogi nyalo kelonwa industries mondo chiemo obedi ma ji nyalo keto e mesa, mano bedo gweth mapok noronwa. Bende gikwayo jotelo ariyogo mar tiyo gi riwruok makamano e tieko midhiero mokwako uchumi kod sectors mamoko. Ne waneno riwruok mar Raila kod Ruto e kindgi kod mosenindo Mwai Kibaki nokelonwa ohala. Nitie gik moko achiel ariyo adek mwanyalo kwano. Kanye giriwore kod President Uhuru Kenyatta bende waneno benefits. Koro kata sani chunya oyie ni riwruok margi nitiere kod ohala maduong' moloyo ne wan oganda mag joluo, oganda onagi. Kaka kanisa chung'wa en ni mondo mosruok manyo obetie niendi kik bed ni weyo sidieng' mar oganda moro oko to kel oganda jo Kenya duto kaachiel mondo kwe obedie, mondo wane nyak mar ochumi marwa kadhi nyime e pinywa mar Kenya. Nyakwar Ramogi Ajwang' bang' mosruok kata chenro no mano mar winjruok e tich e kind Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto, tend kanise koro lando chung' margi ni gin kama gintiere gima gidwaro en neno ni chenro mag jopiny mamulo ngima jopiny ochop kare. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Ay, Nyakwar Ramogi Ajwang' nyoro na ntiere e kanisa no mar twak kod jatend kanisa mar All Saints Cathedral mano Provost Evans Omolo. An kod e studio okinyi ma kawuono mar mondo mi watwagi okinyi ma kawuono oyawre kendo machiegni chenro en mar Mbaka Oromo. Erokamano jaduong' Oluoch, amor mar riwra kod nyikwa Ramogi Ajwang' kuonde ka kuonde ma gintie mondo watwag ka wafuono weche matimre kor lwasi mar pinywa mar Kenya kawuono. Erokamano ahinya. Mana kama ne wachako kendo kama nochopo odiochieng' manyoro bang' winjo sigana machalo kama, mosruok e kind jatend piny Kenya William Ruto kod Raila Odinga en gimoro mane nokomako ni kanyo kama oganda dhi bedo kadhiye. Penjo ma jo Kenya sani nigo mosre mondo mi kwe obedi. Ma iluongo ni jakom ma en Raila Amolo Odinga en siro marang'ongo mongirore ahinya e weche siasa mar Kenya kae. Omiyo ka iweye oko mar sirikal, nikech ni nyaka ibed ker man kod rieko ahinya mondo iti ka Raila ni oko mar sirikal. Omiyo duond Raila kata tugo mar Raila e alap mar siasa en gima ongirore ma bedo ne oko no nikech ni oketo sirikal tesre kendo gik manye ok dhi kare nyaka koro nyaka liet bedie. Omiyo mosruok ni ne nyaka kel kwe. Ka Raila ne dhi bedo oko mar sirikal to kwe ok bi betie mang'eny. Awinjo ka jomoko go koko mago pod ok ginyal chopo e rang'iny mar Raila ne time mani. Omiyo kata ka noloso owacho ni ok gi paro mano mar thiro weche mag jok maketo sirikal tesre kata opposition piny. Onge opposition pacho ka to mana gi jogo kweth manok kod kweth mathoth e od bura kacha. Kweth maketo sirikal tesre dipo ni duond gi dhi bedo ka lal to aneno ka kidieny machielo chak donjo mapono gin jok madhi kawo kama Raila osebedo ka keto chung' margi ma otegno. Joma keto sirikal tesre ok nyal koso mako betie. Kanye weche mag dhi e AU Addis Ababa ochakore dweche moko 4-5 mokalo to waneno ka jalup ker machon Kalonzo Musyoka onyiedhore kod joma oluwore machalo Wamalwa gi Kioni gi jok makamago kod tiyo tijno endo. Ne waneno kothich oko jalup ker manyo owuok ok thuolo mar yudo jok maketo sirikal tesre. Ok wanyal wacho ni mano en mana tij Raila kende. We jomoko bende otimie mano. Kendo waseneno ka gitimo. Gima wabro penjo en ni to ginyalo dhi kode malach machopo kanye. Joma tindo gintiere kanye e kwan gi duto nikech iwacho ni gin rowere ma sani kata ka giloso giwacho ni ondhogi. Raila Odinga openjo odiochieng' manyoro. Josiasa moko bende ne oloso Kalonzo kaachiel koda ka Gachagua. Ahinya Kalonzo Musyoka kowacho ni ma en andhoga ma onenore ratiro ne jo Azimio. Raila Odinga wacho ni en onge ng'ama ondhogo. En gima otimo odhi keto girimiti mare mar tich koda William Ruto ojende mantiere mawacho gin makoro gi fill space mar opposition kata mar neno ni gik magidwaro chopo kare. Bende ni kinde makare mar wacho ni ojende bende ni oko mar kwan. Gima ng'eyo mabe samoro wadhi neno e jumbe ma biro mbele kani. Ageno ni e dwe mar achiel ka wadhi neno ka sirikal idhi yawo kendo ogendini mopogore opogore kaka rowere idhi kelo kendo idhi soyo iye kanyo. Ok an kod yie ahinya ni Raila ondhogo ng'ato nikech gima Raila aparo ni dwaro ni mondo otim kendo mondo ochop kare en neno ni lek mane en go kodwa bedo ker. Ere kaka onyalo nywako magi kod jal manitiere sani moluongo ni Samoei Ruto mondo giti kaachiel. Andhoga kanyo an ok ane. Ka lekna ne en ma to odhi to kelo mano to ginywako kaachiel. Ang'eyo ni wadhi twak ewi gigo gik ma wan kaka kanisa wagombo kendo wadwaro ni mondo waneno timre. Onge andhoga kanyo. Andhoga en ka ng'ato oringo moweyo mokoni koro ajwang'ou koro udong' kendo. To Raila pok owe ng'ato mowacho ni ojwang'o. Entiere chuny kendo kama koro itede. Sani ng'ama aneno maber to onego koro wach ni okay jakom ing'at mosewuotho gi civil society isewuotho e ratiro mar oganda kuom kinde malach. Koro nikech in e chuny gini koro memorandum mwamiyi en ni timnwa ma kod ma ne ni magi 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 ma otimore. An kaka jadolo mane neno mara. Wachung' thenge to wawach ni Onyalego wadwa keti tesre ibende ka in e iye kanyo. Ni gik mane ichung'e momiyo wang'eyi kuom higni 20 30 misebedo e siasa wadwa ni koro ikony Kenya mondo gik ma kamago ochop kare. Ae wan duto wabedo kod mor to waneno ka lokruok bedie e pinywa mar Kenya. In kaka jadolo in jakwath kendo ikwayo nyirombe mopogore opogore man gi paro ni Raila Odinga oloso Chung' mare motegno nimar onge kama ondik ni Raila Odinga ema nyaka ket sirkal tesre. Jomoko nyalo kwanye kendo dhi kode nyime. Oganda mamoko neno ni onego bed mondo oket sirkal tesre. Ondik kama chal nade ni ng'ani onego bed ni bedo kama chalo kama kata ng'ama bedo kama kama. Nyoro kono loso ni konowa ni ok en e ratiro maru kaka jodolo kata jotend kanise mondo mi uyier ne oganda ni luuru kama kata utim kama to kama uchung' ka untiere chiel kata ka untie diere kanyo kurango kweth ariyo gi duto itelo ne jogi kendo paro ma kamagi ka ntiere e pacho ka ni ng'ani ondhogo ooyo ng'ani ntiere oko ng'ani ntiere e sirkal jo Kenya duto ntiere e sirkal mana ni iramo kaka iketo sirkal tesre urange nade? Ing'eyo gima timre jaduong' Oluoch en ni kaka iwachono kwang'iyo sigand Kenya kata donjo mar Raila e sirikal mongirore ahinya kowuok e higa mar 92 koringo mochopo nyaka kama wantiere kawuono. Raila osebedo ka ng'enyne odwa ni mondo obed e sirikal mondo ochop lek mobedo ma en go gi jo Kenya tithiche oko. Wang'eyo maber ka ok wan welo e pinywa ka ni osemaye madhi nyadiriyo kata nyadidek. Omiyo wach ma jomoko wacho ni Raila ema nyaka bed oko maket sirikal tesre ok apar ni mano en gima kare. Jomoko nyalo tugo e nambano. Ka nambano ema owachno ma owene, wawe jomoko bende otugi e nambano. But an kora awuon gima neno en ni kama wabete kaka, kaka jadolo kan kamae en ni Raila nikod thuolo malach ahinya kama wantiere niendi mondo wane ni kata e iye kanyo kok opingo sirikal gi thuolo mar nywakruok kod ker mondo wane ni olemo mage madwa wuok ei sirikandni molo ahinya ne nyikwa Ramogi Ajwang' pinywa mar Nyanza mwang'eyo ni kinde malach nyaka wayud loch higa mar 63 Nyanza ng'enyne osebedo ka ni oko kendo en kama waluongo gi dho liech ni neglected and secluded wan jok mowe kendo ojwang' oket tenge ka biro Raila e sirikal kokonyo jopiny Kenya duto to nyalo miye nyikwa Ramogi chamie olemoni matin maberi berie matin onge kata jaluo achiel monego bed ni pingo wachni nikech wan be wagolo osuru kaka Ramogi Ajwang' kata ka koro kawuoyo kaka jadolo wagolo osuru kowuok e pinywa ma kocha wan be wan tiyudo ni e kind sirikal mosebeti piny Nyanza kadhi kocha en piny mijwang'o ga ajwang'a tiweyo. Awinjo duol moro kowuok kacha ni kineno ka Raila odhi monywakre gi Kibaki. Kidhi kata Rarieda wa tineno gik olemo manobiro mang'eny mabeyo. Kinde ka kinde ma watemo nwadwa